sell my agenda. Joseph, antiere kuomi. Ang'o momiyo kindegi ema koro waneno ka jotelo wuok oko wacho weche ma ok dhi makare. Weche ma kata in kibedo piny kiwinjo to wacho ni machacha koko none yo makare to nyalo tero piny Kenya kama rach. Mokwongo Joyce, awacho ni gomiyo koro jotelo temo kawo korgi. Namba achiel gidwaro power, ng'ato dwaro power. Mana ka jatendwa mar ODM Oburu wacho ni power. Koro ng'ato dwaro power, ng'ato dwaro mileage. Iwinja. Koro ibo yudo ka sama ng'ato dwaro power, ng'en ng'ama dwaro power ok ng'ama ling'. Nyaka imbi ji tuma, nyaka imbi wach weche machielo maricho. Moko mabe mok mor jopiny, moko be nikech ji opogore. Gima moro ng'ato seche moko rachna, seche moko gima rachna biro moro ng'ato. To gima gitimogo marach en tiyo gi yudhe. Mana kaka osewachi. To gima miyo youth sitiyo godo number 1 en koso tich. Mana kaka wach ni koro kata ka wan katwa koso tich. To idhi bedo kacha kaka inyalo yudo pesa ni onge seche moko yudo ka yudhe mwan go gi nitie jomoko man gi gine tegemeo e gwenge kargi. Iyudo ka seche moko ni koyudo thuolo ma jasiasa nyalo miego sing 1,000 kata 2,000 to ng'ise ni dhi go koko kik ng'ajenda machielo mar ng'ato ko wacho timang'o winji obiro dhi. Koso tich emomiyo youths gi emomiyo goons bedo. Koro goons nitie jomoko manie goonism kanyo moko dwaro margi. En koso tich ma jomoko poko bedo go. To machielo ok dang' awach ni koso tich nikech government ok nyandiko ji te. Mana koro nyaminwa gi nyaminwa bende wacho kae ni ji goons ok nyandik te. Mane go nyaka gindi ok nyandik te, ji ok nyandik te. Iyudo ka jomoko koro nyaka ji tuma. Nitie biashara matindo tindo ma youth bende nyalo timo. Koro ma biro keti you distance with mambo na goonism ineno. To mana be aka nyaminwa sinto wacho koko anto awacho ni an jatutam. To owuok koda maber nikech abiro gone kura o mabei. Koro gima da penj nikech awinjo ko wacho ni nitiere manifesto gi agenda. Iwinjo. Sama kaka koro an awacho ni koro en odhi laro women rep maro mabei donge. Abiro penjo ni nyisa manifesto mari. To kidwa idhi laro telo mari donge en ang'o kata ere resources mibiro tiyo godo bondo yud gini nikech seche moko wach ni sirika en obiro gi kaka opponent mar government donge to telo chodhi o maintain en moyudo. Koro ng'iso ni gin kaka no expect ni jatend gi cha dhi yombo okoyombo oyudo mantiere ni ere kaka odhi yudo resources bondo timang'o bondo ti. Na machielo winjo ko wacho weche mag omenda ni kuonge pesa ji ok winji. Hapana, wasewinjo josiasa mang'eny. Oseter josiasa mang'eny maonge pesa. To ka gichopo kucho boge konywa. Iwinjo. Ego miyo koro jopiny be neno niya onge tiende wariti chop kuch ka wigni 5 idhi yuego miwa pesa. Iwinjo. Mano gima koro wuoga nikech iyudo ka gi promise ji mang'eny ji wacho ni abiro chopo ana onge pesa iye wachopi. To koso nyono kacha cha mo idho ngas ni no molwar kocha to lwaro ngas. Ino weyi ka inoko kocha cha en koro o enjoy en kamoro amora endi to in kaka japiny mane miye kane nitiere gimomiyo nitiere seche moko ne school fee seche moko nitiere ni bondo kata moko yawu biashara kata mana groups moko to kochopo kod wiyo wil kodu omiyo koro koduogo ko riyo chiegni to biro gi mambo na goonism koro chako wiye dhi wil ni mage joma nomiye kura cha osoloso pesa onyalo chulo jogi joma koro onge tich nikech ok oyie bi miyowa tich bondo chieng' moro duogo ti gi youths gi ochul gi matin odhiyogo ne koko. Koro gima nyalo koyo sirikal otema nikech ji mang'eny to ok yudo tich te. Otema yudhe gi moko mang'eny bende ndiki samo ndiki yudhe gi yudo ka youth mondiki ni bende yaw biashache moro kamoro. Samo yaw biashache no kamoro ondiko youth wadgi. Koro youth ka youth ndikore tiyudo ka goonism wan go ni biro dok piny. To machielo sirikal bende weche mag goonism gi ng'ato wacho agenda mare. Iyudo ka ng'ato ko wacho agenda kata bed man opposition bende giwacho agenda maka gichopo to adier wacho ni mambo na youth adier ng'ani wuoyo gima wacho ni ler. Ok sika niya ni idhi dala ni onyaka walunyi. Onge tiende lunyi to gima walunyi de bok watimang'o ok waneno.